yuto, ang'a mono counties chulo joma tiyo negi. Wach ma pending bills wasegore ne kabisa Trevor kaka Senate kaka an Migori county wasegore ne wach mag county mang'eny. Nitiere interest mang'eny mantiere wach mag pending bills. Mokwongo nitie pending bills mane obedo accrued kata nobiro nikech governors mane okwongo tiyo mbele governors matiyo sani. Masa moro mondo mi ing'e maber ni joma kamagi notiyo kata joma kamagi nokotiyo bedo matek sawa. Mana achiel kuom challenges ma governors nigo. Masa moro watemo matek mondo mi wajiw gi committee moro kaka counties moko nitie moseloso committee motemo kachero mong'eyo pending bills mag adier to gi moko mag adier. Mano nitiere challenge. Lakini nitie moko bende samoro mibadhi matamo gi chulo. Kuom ranyisi nitie cases mosenene counties moko. Masa moro kida mondo chul pending bills mari tikwa ini nyaka igol masoya ko kichuli pending bills magi. Ko samoro ka samoro ni sedhi e ola moro miolo pesa kaka jatich moro matin mogik e county odhi olo pesa kamoro kata uso diende moro mondo tim tenda moro e county to kosetimo kamano to yiro ka samoro e value chain mar county kanyendo samoro chief officer samoro joge governor moko kete ni nyako chul 10% kata 20% kata 30% ni eka ichuli pesa ni to samoro pesa no be koro onge go bedo matek sawa ne jomoko matimo tije mag county gieki. Seche moko bende challenge nitie mar delay of funds. Masa moro yudo ka samoro sirikal mamalo o delay funds pesa odeko kata gi dwe moro achiel dweche moko ariyo koro pending bills go eko medore samoro theko. To mogik en ne governors bende gi problems. Governors maonge priority makia riembo counties mabeyo samoro gidhi to giketo tenders kata giketo program moko ma gikero na timo gima kama to gino onge budget en wuon onge gi budget no endo ogeno mane oboyiro pesa moko moro chulo to en motimo planning